Mara KJSEA kochakore odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono tarik 11 igeno ni duoko mago mag penj mar KJSEA ibo bed ka igolo ayanga kod migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae. Chieng' tarik 15 dwe mar 12 higani, chenro mano mar keto jopuonjre e skunde mopogore opogore, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni placement, bro bedo ka timore ne jopuonjre madhi e skunde mag senior school. Chieng' tarik 23 dwe mar 12 ema odiochieng' ma chenro mar keto jopuonjre e skunde mopogore opogore mane giyiero mondo gidhi e senior school bro bedo ka rumo. Ka bende koro chieng' tarik 23 kochopo ema koro jopuonjre nyalo ng'iyo ni oketgi e skul mane, mano kotudore kod skunde mopogore opogore mane giyiero kata mane gidwaro mar mondo mi giriwre godo e skunde go mago mag senior school. Chieng' tarik 23 nyaka chieng' tarik 6 en gido ma iluongo kanyo ni ywak mopogore opogore kata ng'ur mopogore opogore ma jopuonjre nitiere godo. Chieng' tarik 23 dwe mar 12 nyaka chieng' tarik 6 dwe mar 1 migawo mochung' ne wechego mag somo bro bedo ka ng'iyo kapo ni nitiere japuonjre ma nitiere kod ng'ur ni oyo an ok adwa dhi e skul ni mar senior, adwa dhi e skul machielo mar senior school. Kanye ma koro bro bed ka ing'iyo kata inono ywak mopogore opogore ma oyudore ahinya kowuok e skunde go mago mag junior school kama ne gisome. Chieng' tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026 ema igeno ni jopuonjre duto manotimo penj mar grade 9 mano penj mar KJSEA gibro bedo ka giriwore kod senior schools mopogore opogore chieng' tarik 12 dwe mar 1 mano higa manyien. Eriko Duora, ikruoka chalo nade? Bende nitiere skunde moseikore manyalo wacho ni magi to skunde moikore kod equipments makare, to bende kwa pimogi skunde mag piny owacho kaachiel kod skunde mag ji giwegi wanyalo wacho ni magi maseche moko nitiere kod ikruok makare ma jonyuol nyalo bedo kod geno ni skundni to koluonge nyathina to an aonge ng'ur, to ma koluonge nyathina ng'ur nyalo bedo, to ng'ur ma kamagi seche moko ang'o ma nyalo bedo ni nyalo kelogi kapod warito kaka placement ibo bed ka itimo. Eric. Erokamano Joyce, gima nyalo wacho ni to skunde to nitie moikore kaka Mary Shaw. The time asetiyo kod Mary Shaw waseketo ikruok moromo, but ing'eyo ni nitiere kaka koro Mary Shaw being private, and then koro wantie gi skunde mag piny owacho. Ing'e ni gig sirikal samoro ok gidhi mapiyo kaka idwan mondo nitie kaka unyalo timo application, utenda application ni magi mwadwaro mondo timore, but ing'e ni gig sirikal gin gik madhi mos. Koro mana kaka jo budho wetena nosewacho ni king'iyo malong'o ikruok pok obedo to the standard madwarore, lakini gima ng'eyo ni sirikal nigi capacity. Ji kaka Polo ma gin activist ma kedo ne ratiro mag jopuonj, anyalo wacho ni my agenda monego gibed go as priority number 1 mondo gi make sure ni jopuonje oyudo gimiluongo ni enough capacity ma ginyalo handle CBC, especially kaka koro sani jopuonjre wuok e junior school kadhi e senior school. Anyalo propose ne ji kaka Polo mondo okede ne gino kabisa mondo gi make sure ni jopuonje nigi enough equipment and gin gi enough capacity ma ginyalo handle. Otherwise gima ng'eyo ni ikruok pok obedo moromo, but gima ng'eyo ni sirikandwa mar Kenya nigi enough capacity, nikech kata king'iyo sometimes kwa ng'iyo statistics gi pesa madhi mana ne corruption, aparo ni buche gi kinyalo din gi ma pesa ni get into the right use, taparo ni